Hillary Alila koro ema en ogai mar duond bura mar Green Congress of Kenya ma yande otele gi jaod bura machon mar Rangwe Martin Ogindo. Ogindo nochiwo thuolo ma kamano tok yande owale mar tiyo gi piny owacho mar Kenya Kwanza gi jatend piny William Ruto. E romo mar duond burano mane obagi buore Nairobi ka, Green Congress of Kenya bende ne owalo apisas mopogore lemo kaka jalup ogaye mar duond burano Vincent Willis Omuom, jakom Thomas Mariwa kod jagoro Jane Dorothy Anika. Migosi Alila e kindeno ne onyiso chia mare ne duond bura oseketo chenro mar rieyo motegno chamano e tunge Kenya duto motelo ne yiero ma higa 2027. Mondo oger mise motegno minyalo rit godo alwora kendo mise motegno manyalo ng'iyo kanyakla gi ratiro mar oganda. Omiyo ne gin mise motegno manogero party ni momiyo party ni ne en party mok oyiengore kuom ng'ato kaka an individual kata ng'ato kende owuon. Koro wan ka jo Green Congress Party pod in osiepwa, pod in e chunywa, pod waheri kendo wabiro medo tiyo kodi nikech ker ker mar Kenya President William Ruto chung' motegno ne weche environment. Koro ang'e ni pod wabiro tiyo kanyakla, wan gi ofis manyien mopuodhi mondo ochor party ni mbele. Waseyiero ofis manyien mar party ma obet kodwa ka. Gima wadwa kuongo timo en kelo ji e party. Wadwa timo massive recruitment mondo wakel jotelo mopogore opogore from all parts of the country obed kodwa e Green Congress Party of Kenya mondo wabed gi a strong leadership from e Kenya te. Ji be wadwa ni waket e party nikech teko party en ji.